Jatend duond bura mar United Green Movement UGM David Maraga oseyo chenro malai manyien mar somo CBE kowacho ni ikruok malong'o pok oketi ne jopuonj kod kuonde somo gino maketo ngima jopuonjre kamarach kaluwore gi okenge ma ongore mitemo ket godo chenrono e tim e yor ng'wech. Maraga omedo nyiso seyo kowacho ni kata mana chenro mar piny owacho manyota ok en gino manyalo konyo ngima rowere yo mochwere kaka dwarore. Olose kinde romo mar tiegruok e boma ma Kisumu mane obedo kod rowere matindo maromo 60 molap dhogi ndong' ni lemo e kombe mag siasa. Those who have reported about 75%, the number was moving in a day. It was moving from 70 to 75, and many others. But what we see in the media is different. The schools, some of them have not registered even 10 young people to join. The program is being implemented in a terrible way, an haphazard way. And my fear is that we are going to lose quite a number of young people in this process. So it is the question of implementation, and the government is totally ill prepared. The teachers, we all know, and the teachers have said it, they are not prepared to, for this CBC or CBE program.